Ng'we mag Lewa Safari Marathon higa mar 2024 ibiro bagi tarik 29 dwe mar auchiel ka jong'wech biro yudo thuolo mar ndikore e ng'wego kochakore tarik 14 mar dweni. Lewa biro dhialo higni 25 nyaka chak tukegi ma osebedo ka konyo oganda e alwora mar karito lee ma Lewa Conservancy. Jobag tukego geto choko omenda maromo $1 milion ka higa mokalo ne gichoko $465,000 mane gitiyo godo. Kambi tudruok mar Safaricom ochiwo sir mar $25 ne tukegi ma igeno ni biro miyo thuolo jong'wech maromo 1,500 mawuok pacho ka gi pinje mag Afrika ma ugwe thuolo mar ringo e bunge malewa. What started as a small event with just 150 people in 2000, the year 2000, has grown into a world-renowned, highly regarded fundraising event that hosts up to 1,500 runners from 30 different countries across the continent. We have, over the years, achieved so many aspects. Just to name a few, we have raised $9 million for the last 24 years. Safaricom has been a sponsor since day one, something we're super proud of. So, and then it was called the Safaricom Lewa Marathon, yeah. But it's something we're super proud of. And to celebrate 25 years, Safaricom will be more than doubling its commitment this year. So last year we donated 10 million. This year we're going to give 25 million shillings. Because we're so passionate about the work that is done at Lewa, and it's something that we truly believe in and want to continue to support.